Mama Aida Odinga osingo mar nywako lwedo ajenda mar rito alwora e kinde ma bendo lando ni mwandu mage romo $500,000. I'd gone to pick my uniforms. Then Sister Melanie called me. She was telling me I'm supposed to remove my hijab. I told her this issue is being handled by Miss Ogenga, so the school father called me at the liturgy. He was telling me that is a Catholic school. We are not allowed to wear hijab. Japuonjre sikun nyiri ma St. Mary's Lwak ywago ratiche mar lamo tok wacho ni sikunno oserocho ratiche kinde ka kinde. Manen gavana ma Migori Okoth Obado ogolo ler ni ne ok onego Sharon Otieno kendo doho nyaka gol nyinge e burano. Machiegni weche manyien maka gi kacha nyinga Milton Ochieng. Laktar Ida Odinga kauro nochopo nyim kamati mochung'ne weche maoko to kane owale kaka jambetre e riwruok mar UNEP. Mika Ida Odinga ne oriedo lony mare kama noting'o sombe nyaka kuonde mopogore opogore mosetie thurka gigo ma olero ni okete ong'ala mbele matayo tijno e yo makare. E kindeno bende nofulo ni nengo mar mwandu ne ma en go owuon kaka Aida Odinga gin $500,000. Members, I believe that this is a critical moment when we are presented with an opportunity to shape our environmental future. And if approved by this esteemed committee, I intend to do my level best to help stop killing our planet. I will pursue every specific and set priorities. First, during the United Nations Environmental Assembly held last year, Kenya demonstrated leadership by sponsoring and guiding the passage of 3 significant solutions. These are: 1, promoting sustainability solutions through sports and resilient planet. Secondly, environmental sustainability of artificial intelligence system. And third, environmental dimension of antimicrobial resistance. These are critical, and to ensure effective and efficient achievement, I intend to establish core structures, such as specialized working groups, bringing together multiple stakeholders to partner and to do the implementation. I will be keen to advance this agenda, ensuring that Kenya and Africa interests are represented, and working together with other parties to see that the impact of these actions is not just high level, but reaching out the grassroots and impacting the constituency and most vulnerable population whose welfare have always worked to improve. Allow me to reaffirm my deep conviction that the journey I have walked through service, leadership, advocacy has prepared me for this responsibility. Experience I've gained, the knowledge I've acquired, the skills I've sharpened, and above all, the passion and the inner resolve that guide me to have collective sharpened by readiness to serve and champion the interests of our nation. Gavana machon ma Migori Zachary Okoth Obado odagi weche nek mar japuonjre Sharon Otieno kokwayo doho mamalo mondo wit oko burano kolero ni onge neno moromo matude gi nek makamano. E kwayo mare manochwal kod okil mare Kioko Kilu Kumi, Obado nolero ni doho ok onyiso maler kaka itude kod nek mar Sharon no, kolero ni burano ibiwo kuome mana kaluwore kod osiep
mane ni e kinde kod Sharon. Sharon Otieno noyudi konegi otieno mar tarik 3 gi tarik 4 e dwe mar 8 higa mar 2018, kaeto bang'e ringre noyudi machiegni gi aora Owade ei kaunti ma Homa Bay. Burano mieno bado kaachiel gi mane en jating ndai mare Michael Oyamo to gi mane en karan mar od bura ma Migori Caspar Ojwang'. Japuonjre moro koro janyuol mare ogolo e skund nyiri ma St Mary's Lwak kaluwore kod akwede mar yie mare mar lamo. Japuonjre no moseyang nyinge kaka Samira Ramadhan wachore nosebedo kod pek e somo kaluwore ni nyocha ne oriwore gi skund ero e grade mar 10. Efi Nyakidi nigi ler mathoth. Skund sekondar ma Nyiri Malwak maidore kaunti ma Siaya. E skunne waromo gi japuonjre Samira Ramadhan, japuonjre ma wacho ni osebedo gi pek mar somo kaluwore gi akweda motenore kod yie mare mar lamo. Ma kata obedo ni ne en gi mor mariwore kod skunno. When I joined Lwak, I was admitted. And that morning, I remember we even went to the deputy principal boarding, that's Madam Ogenga. I remember my mom asked her, are Muslims allowed to wear hijabs in this school? Or are there Muslims in this school? Her answer was an absolute yes. She gave an absolute yes, and we were like, yes, we got a good school. So after that, I headed to the dormitory and I met a Muslim girl. She told me I'm going to be forced to remove my hijab. Then I was like, no, I'm not going to be told to remove my hijab. Maybe that was your liking for you to remove your hijab. Samira lero kaka bedoni yie mare mar lamo. Dwaro ni girwako hijab osekelo ywaruok kinde kotend skulno kachiel kod moko kuom sisters mag skulno. I'd gone to pick my uniforms. Then Sister Melanie called me. She was telling me I'm supposed to remove my hijab. I told her this issue is being handled by Miss Ogenga, so when it's done, I'll have to maybe remove it or stay with it. So she continued speaking in a tough way towards me and I never answered it. So I walked back to class. Then after some time, I was called by Miss Ogenga. She quoted me because I'm having a hijab. Mtoto amekuwa ni mwenye kutengwa, mwenye kuambiwa maneno mazito kutokana kwa deputy principal, mama anaitwa Ogenga. Alafu kuna masista wenye wako hapo wanabagua mtoto Muislamu sababu yeye ndiye akona hijab peke yake. Omedo kaka jopuonjre wetene bende osesande kaluwore gi din mare mar Islam. Wuon mare Ali Ramadhan wachone chal makamano omiyo giko golo nyathine skunno mar manyo kanyo monyalo some makare ahinya to e kindeni ma jodin mar Islam ni etweyo gi lamo. I've always been harassed by the learners, the sisters and also the administration. A lot of people are throwing bullets at me because I'm the only one having hijab. So last week on Monday, the school father called me at the liturgy. He just started to me in a light note. Then as he proceeded, he was telling me that that is a Catholic school. We are not allowed to wear hijab. Nimeamua kutoka na mtoto wangu niende kutafuta penye nitapata usaidizi kwa wanatambua Uislamu. But my worry is nimeona kuna Waislamu wamebaki kwa hiyo shule. Wamebaki katika hali gani? Hawana hijab. Tunaelekea mwezi wa Ramadhani, sijui watafunga namna gani, sijui watapata chakula namna gani. Dwach japuonjre no maduong' en mondo giyud kony kod mondo tend skunno oyud ler ewi din margi. Magi timore kata obedo ni katiba mar piny Kenya chiwo thuolo mar lamo ne oganda duto pachoka ma ok odewo din margi. It's been hectic for me for these 4 weeks. I've tried concentrating, but it's not been easy for me. The other Muslims are also complaining, so if you guys can help us, just talk to these guys and make them understand why we are wearing this hijab. They call it a thing most of the time. It's so hurting for them to call this a thing, yet it's a garment meant for worship for us. Serikali najua walipeana uhuru kwa mwana Kenya wote kwa kuabudu. Haifai mtu yote anyanyaswe sababu ya dini yake. I want to call upon the County Director of Education, Siaya County, to take action to make sure that the Constitution is upheld and the ministry directives that also ensure that learners enjoy their religious practices is fulfilled. We would like to condemn the management of Lwak
and any other school in the county or in the country at large that is still in the dark, is still forcing people to practice faith that they don't agree to. Watemo tudoregi japuonj maduong' mar skuno Roseland Shiramba to kata kamano pok wayudo duoko mare nyaka sani. Efinye Kidi, Ramogi TV. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Kuome okwayo kweth ariyo mag ODM motelne kod ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga kod mane en jagoro Edwin Sifuna mondo bed piny mar tieko ywaruok manie kindgi. Adipo nonyiso luoro mare ni ywaruok ma kamano kidek baro chamano ka onyiso telo kata jotelo mag ODM ni ji duto dhi yudo lal maduong' ponono ni ODM obarore. Omedo wacho ni ODM ni kod thuolo maber mar bedo gi duol maduong' e siasa ma pacho ka yiero mabiro kapo ni giriwore kanyakla. Kama ji nitie ma ji kothe to kata mana Bwana Sifuna ma ichaero wacho wuok no riembe en pod dog chien ong'iya ne nani to really ko kun makoro dhi ohala mane modhi yude en secretary general of the party owuoya gi Oburu Odinga ma party leader mondo gilos gima rachno ka giero to giruom jariyo party leader kiyie to luonga Sifuna in wuoro kikikun nyathini nicha mama Ida winjo koluongo Sifuna ni mano wuode to koluonge ni wuode to ne en wuod Oburu riwuru Babu Owino nikech embe aneno ka okonje bed ignored mondo jogi te wuo mondo losre party mar ODM mana ahere makaneno ka koro odhiyo mwalo e nam odhi nim okethore dilitna sana ta gombo ni mondo kik wawe gima kamano timre. Joloch mokale tuke mag mbalariany e tuke mag okapu jotugo adek koni gi koni Kenyatta University nochako makare tuke ma season ni tok lo tim mar mbalariany ma Maseno e tugo manyo bagi alap ma Kabarak kaunti ma Nakuru. Joloch mokalo go Kenyatta noloyo Maseno point 19 kuom 13 kendo goyo okapu mar donjo e tielo manus final. E tugo machielo tim mar mbalariany ma Murang'a noloyo tim mar Mombasa 19 kuom 12 e kinde ma tim skund mbalariany ma Mount Kenya bende noloyo Strathmore 18 kuom 13. Erokamano nyakwara Mogi, mage mane waikoni weche manyien maka gi kacha. Waikoni mathoth mabiro kelo ni saa 1 kod saa 3 mar otieno. Nyinga Milton Ochieng, oriti masani.